Ladies and gentlemen, put your hands together for the best Rumba stroke banger artist of the year, Tommy Sifa. Ayudo ku. Makok joma limita. Joma be untie. An kikulimita. Yakupamne oma be lwedo. Beka is back. Awinjo kuluonga na jakwecho. Nyisa piny miluongo. Wapi makofi ya Tommy Sifa. Okanitie piny miluongo ni kwecho. Tera uru kono. Jokwecho gi. Ma Tommy Sifa kulo chonga wanyone. Dong nyocha unyona. Ora chuo. Adwa chuo. Sifa production. Thank you, Minpi. Luchi window you are mama ngeona drama international. God bless you. Tommy Sifa jakwecho. Jakwaro dia kwecho. Jakonganga Kwecho. Jopinyi luonga na kwecho. Sani. Akoyo kita Kokwala. Omi Luonga jakwecho. Dr. Raymond Molo. Anaye na kwecho. Jakarachuanyo, thank you. Yes. Tommy Sifa Jakwecho. Ng'amukwayo toko sango. Kosonga mokwale maber. Ng'amukwayo toko sango. Jokuo keta jakwecho. Jokuo keta kwecho. Shiro keta kwecho. Ondiek Jakibiri. Tabo keta kwecho. Mheshimiwa, thank you. Tomasai, kikidhi nyime gi gologi. Kikidhi nyime gi lonyogi. Agi kanyo. Kwecho. Jarunda luonga na kwecho. Obondo sa akwecho. Ng'amukwayo toko sango. Ng'amukwayo toko sango. Hey, Abeka, thank you. Bokane Kota Kwecho for supporting me. Bokane Kota Kwecho. Bokna Kwecho ta Kwecho Sani. Okakwa ta Kwecho. Niketa dir ta Kwecho. Zero maka Kwecho. Jokukwala Kwecho. Joko tinga kwecho. Umera akwecho. Katalit nita kwecho. Jack Rateng. Katideri ta kwecho. Commissioner, thank you. Jarunda lit nita kwecho. Litni ta kwecho. Simi Kenya. Osipna mawoi. Okachodi ta kwecho. Osipna mawoi mok mia tuko. Okawani ta kwecho. Mepokimia kataide. Okajajwo ka kwecho. Haya twende. Limita ankikulimita. Limita weuru limita. Limita ankikulimita. Limita weuru limita. Limita joluo limita. Limita ya Josiah limita. Limita Jothura limita. Limita ankikulimita. Limita Yamasanyika limita. Limita Sakopondo limita. Udiso nyawanga limita. Yaber nyawanga ya. Edi wanga ya ye. Udiso nyawanga ya. Twende. Wanga sigur madako yusuna kwa moti kubegudea kwa mbasimi Atoma weri jaber nyawanga ya. Nabea weri jaber nyawanga ya. Nyakoma tumodo songo nyawanga ya. Wanga to tumodo songo nyawanga ya. Nyakomo sono godie nyawanga ya. Bero tiko mbalare. Omiya weri jaber nyawanga ya. Tunga mamono chwalido nyawanga ya. Rachandi machando wichwo nyawanga ya.
akunga matungo wichwa nyawangaya nyawangaya wanga nyawangaya nyawangaya wanga nyawangaya kaduno nyawangaya akunga matungo wichwa nyawangaya odiso lady kawara weri bangali tosha yako musome malaria nyawangaya yako magero nwatura nyawangaya yako makonyo nwamondo nyawangaya yako magero omage nyawangaya DJ sikilia angi surprise maru nikech madala walenga angi tu manyien awacho ni nyaka nyis jo mabe ni mae dala odiso ngawa nyawangaya to be nyaka nyisu na Tommy pod go to winjane uru manyien no superstar Tommy Sifa Wapi makofi ya Tommy Sifa? Milina Duari Miliana Duari Koreti Maklueta Diko Kapoto Yura Toparo Machanda Miliana Gombi Tokoyo Machama Miliringi umba Semeja nangi sana Miliana eri Kureti kwa kayura Mili Kureti mula yura Mili Kureti mula mama Kureti kwena paro Mili mati sanda kiera bebi Mili mati sanda kiera kosamo Sikundi nyoti seko tieko bebi Tokendi chakilenga kiera kosamo Nisa kumi ponde lady bebi Nisa kumi ponde kiera tutuna Tokuma bea seko nyeo bebi Dongena ngena nyombi lera simejina Gwena mabea seko ipo baby Dongena ngena chinjo ni bedina Petibi kwena paro legi atuo Era nine matue anyapo esandoya Idwana tini beti kitongu ngatomili Kaera nana chomo jela kiititi Idwana kwame bunde kitu tomato baby Beba nana chomo jela kiititi Idwana nega ngato kinego ngato mili Idwana idhi ngato kiito ngata topina Idwana idhi ngato kiito ngato baby maonge bat Idwana nega ngato kinego ngata topina Idwana luenye ngato kiluenyo ngato mama Idwana idhi ngato jaberi miri maonge gas Idwana de ngato kideyo ngato baby Idwana nyono ngato kinyono ngata totina Idwana diale mpi waro sipa mami Idwana di kajwanga kinango bila klingna Idwana di kajwanga kineko ngato sweetie Idwana nega ngato kineko ngata chingna Naera mati sanda giera bebina mati sanda giera tutina Tomili mati nega giera bebi mati nega giera tutina mati nya giera tutina Jaera mati nega giera tutina Milina nina lemo kodo tieno Josem duka se kukuno ge warore Milina nina lemo godo tieno Josem duka se kukuno ge warore Milina nina doyo godo Tommy Tukendi chakilenga
giera tilimo Melina nina mulo pile kendo Tukendo chakoringa giera tuchina Idwana gol koka ke kwaro ngato mama Wapi kelele ya Tommy Sifa? Idwana gol koka ke kwaro ngato mama Idwana inyo ngato ke inyo ngata tuchina Idwana diale njaberi nyiri Wapi makofi? Wapi makofi ya Tommy Sifa? Mano tu manyien. Mana golo nyore Sifa Production. Angeni ung'eyo ni an gi studio Homa Bay ka. Kidwa wero gospel. Tushuke tafadhali, Kidwa wero gospel. Kidwa an gi studio Etia Salama karibu na Kavirondo. Tushuke. Mano tu manyien mana golo studio. Kidwa no paki imanya. Wapi makofi ya Tommy Sifa? Yeah. Bas, nataka tupatie ingine ya mwisho tukimalizia. My super DJ, are you ready? Are you ready? My super DJ, are you ready? All right. Aha. All right. Mnataka gani? Udwa mane? Gimi winjo ka jirani wacho nyisi ndalo manodonge. Udwaro mane? Migingo. Aya, magojo 92. Aha. Aya. Tomano. Mano, tu marpen kila no mari aluonge gani my virginity music. Twende kazi. DJ daki ya utumba, ya utum. Ye nyasuba. Nyamoska toganda. Yuma komendo. Omondi okati sani. Tom Marwa. Well, esto es Ledio Jokri Ero Bonsok Si Fodong Bange Kayo Ago Ledio Jokri Ero Bonsok Si Fodong Bange Kayo Ago Mano tumjo madongo Wadware climax Saraj Ologare okonya majimura obera nani sweetie. Karonya kiyosi nogo no pesa nyara weno mama talando liso lele. Karonya kiyosi nogo no pesa nyara weno mama talando lele. All right, hold it by Super DJ. Thank you so much. Wapi makofi ya Tommy Sifa? Nataka sisi wote tuseme pamoja Igwe. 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 Asanteni sana. Aya, tushuke tafadhali. Naomba tushuke sasa. Arwana wadonga Tommy Sifa kantie gimado ni mondo ajisu kuoma Tommy nieri. Momi asika luonge ni angowa. Obi asika luonge ni to. Adwani mondo ajisu gimoro about Tom. Ladies and gentlemen,
I think 2 weeks ago, nentiere awards maniluongo ni Marwa Music Awards. And during that awards, Atomi Sifa was awarded the best rumba stroke benga artist of the year. Wapi makofi Atomi Sifa tafadhali. To nikech Tom ne onge, to an ne antie kacha. Na wacho ni award mar Tom wan matimora nade. Omiyo nakao to kagocho ne tanyise ni award akao lakini wadhi wami chieng ma wantiere kanye. Homa Bay. Ladies and gentlemen, I want to present Rumba Stroke Benga Artist of the Year award that I took for Tom, and of course to award him right here on stage. Yes. Asante sana. Wapi makofi ya Atomi Sifa? Asante sana. Kapoka kao wadu maduongene. Hey. Adwani mondu konya congratulate wadwani. Ngani samana hit mana wacho instruments awacho limiter. Jomang'eny no biro mobedo koda osiep to gitiyo koda kaka mon tiyo gi tisu to giweya. To wadwani to reto chung koda pamne uru yawa. Donge adwa nyiso ni jothurwa ma ok en award mar Atomi Sifa, ma en award ma une ma uvote na ma yudo pamuru lwetu jokama. Ma en maru, ma en giru nikech ka okuera de okuvote na ma yombo nyaka joma noka expect. Ka Atomi Sifa nyathi kich kore teko yombo nyaka John Junior okupamna yawa. Akao rumba machaka medo gibenga ya okupamna yawa. Nikech Atomi goto mielo. Gimagono agota timango. Nyathima nyakine no kama kelo no. Ine no kama loso no. Koro. Simi Kenya. Yes. May God bless you and may you live long in this world. Asante Kendo ago ero kamano ne mama Aida Odinga kamora mora ma entie. Kenda ero wacho ni une Homa Bay iluongo ni county of endless and potential. Odiso nyawanga atiyo kosokti. Magi gik mobire loch odiso dakupamne wanga yawa. Koro miyo idwa miyago officially. To koro mise kaweni ya Tom Aero mana nyiso fans maga. Negi med dhi koda kiki giweya jodalawa. Ano kago thum gi pete madongo jodalawa. Anagoye gi Nyasaye.